Riwruok matayo tuke mag adhula e piny mangima FIFA kokalo kuom jalub jatend apis mochung'ne riwruoge matayo tuke adhula e pinje mag Afrika mong'ere kaka Gelson Fernandes otimo limbe e alap mar Raila Odinga International Stadium ma bende ong'ere kod nying mar Talanta. Limbe no ne otelne kod Hussein Mohamed ma bende e jatend FKF ka jotend riwruok matayo adhula Afrika CAF kaachiel kod jotend riwruoge 16 matayo tuke mag adhula e pinje 16 mag Afrika bende nitiere. Limbe makamano en achiel kuom limbe mag temo ng'iyo chal mar pewe mag tuke mag adhula mago mag African AFCON ma ibiro tugi e higa manyien. Piny Kenya ne oyudo thuolo makende mar bago tuke mag Afrika go bang' chopo kwayo margi ne CAF ka kwayo makamano Kenya ne ochwalo ne CAF ka gimakore kod pinje mag Uganda kod Tanzania e boma bul mar Pamoja Bid. Football